minte gima kelo kowuok London. To koro nitie gima ji wacho profesa ni iseo gweno tiseo gwang' bende. Ka koro iwacho ni ng'ado pek mar gik matimore e sirikal, wuodhe mang'eny mantiere kuondego. Kata king'ado mana mar executive meno kama kar dak mar jatend piny Kenya, iduogi ng'ado mar od bura men parliament. Gini dwa kadho nang'o parliament kae ka gin gi wegi ma ging'iye to gin be mise ng'ado pesa gi mar wuoth. Ang' ne kadho nang'o. Nikech chik to wacho ni nyaka kadho mana. Emomiyo anyisi Trevor Chencha ne golo press conference ba wacho no parliament en kuma onge ber mwanyalo no mang'eny. Nikech parliament kalo gimoro amora. Pare ng'at mango gi digri okal parliament obedo minister, cabinet. Parliament ka ni no osenyiew. Moses Wetangula wuon ma enie speaker. Moses Wetangula ketho chik ma piny. Nikech kaka speaker okoripo bed ne en a member of political party. Mano is law. Okoripo bed to pod en molid for the Kenya. Moses Wetangula odhi political rallies. Speaker okudhiga. Mago gik ma piny chik mag piny otamre. Basto parliament no se nyiew. Kaka Ugenya no se nyiew mbunge maru eni Kenya kwanza. Lakini ne ugone simi, ne ugone picha, ne ugone kurango ya Azimio. Jok mose di state house bo omoso nyaka kalang'ata kani kumwantiere ni. Denge jalango no se di kuro. Koro jok ma no se nyiew gi. Ruto biro nyiew gi anyiew to kalo gi magidwaro. Parliament ripong'en tijgi en they should be independent from the executive. Kiko wach no parliament nti opposition to government. Gino no sirumo katiba ma 2010 no wacho ni wan kod minority and majority. To parliament ribo beni cheko executive. Neno ka Raila no se wacho ni en odhi iweyo. Onwa ka se wacho ni en odhi iweyo. Onwa ka parliament onge gima nyalo timo. Koro nikech onge parliament odhi maandamano. Emomiyo kalo parliament ogol statement manyo Raila ogolo cha. Jaduong moseti emowuok ni mondo gol statement nikech jino setamo parliament. Emomiyo nyiso ga jini ng'at ma wacho gan Raila retire mano ng'ama wiye rach nikech ng'ano ma biro timo gigo. Kata Shaka Hola no dhi wacho iwondo wan tie jomoko yik ma body parts onge donge. Koro no odwaga no donjo kuro mondo ng'e adier iro jopiny nyoro tame donjo kuro donge. Ng'at manyalo wacho ni adier bua winji no kanye kuma dhie en pod Raila nikech parliament Raila ng'at achiel ohingo wabunge man parliament go te. Nikech ko wacho Ruto ok tim hama to tamo Ruto. Kore mwakwayo gan podi parliament. Seni jok manogo kura na nyisi Trevor no 2022 election ne en mar economics donge. Mani wacho Ruto no mix, Raila no mix, Hasla no mix, bottoms up donge. Donge mani economic. In jo Ugenya wachinu jo maok Homa Bay, jok maok Kisumu. Kani winjo no kura nigo in economic terms. Mbunge mani yiero no ong'eyo economics. Ong'eyo kaka iloso budget. Ong'eyo kaka doping budget marach. Ka wachinu kura en mar economics, yier ng'at mong'eyo wach mar economics. In tibiro ng'at mo mislingo 100. Ng'ano ko biri parliament kato ninda. Bill go ikala donge. Koro onge gima Ruto setero parliament bochwe makokalo. Koro inirito kata mabro kalo. Donge gwacho kata koma okokalo. Kata koma okogol. Ng'at manyalo kelo ne tab mang'eny en Raila. Donge wacho no donge ineno wach maro bipartisan wacho no lower cost of living. Koro Trevor donge wacho ni gino eno si parliament. Bas kiny to ntie bill ma medo garama ma maisha kendi kalango i parliament. Koro ini trust gan parliament nyalo timango. Donge ntie terms ma Raila Odinga wacho no lower the cost of living. Donge mano ntie parliament ma bipartisan. The same parliament ni emiketo ga e bill midwa medgo ngima mar pek mangima donge. To gin gibro kalo. Ok ging'ien kanyo enruok no koni cost of living odwok piny kocha wamedo taxes. Donge en wuondruok. To koro ntiere kendo paro moro magin godo e finance bill achiel mowuoye ni